Padre Parish ma Mugango County ma Bomet John Paul nochwale nyim doho ma Bomet mondo mi osomne bura mane rocho ratich nyathii ma jagrade 8 ma jahigni 14 en kaachiel kod min rawerano ma wuoyi. Ji ariyogo ne odonjnegi gi bura mar hinyo rawerano tarik 2 dweni e kanisa mar Mugango County ma Bomet. Ne gidagi kethogo e nyim jang'ad buche Estaboke kendo wegi thuolo kod omenda maching mar 100,000. Burano ibiro tuomo kendo tarik 16 dweni. Prosecution has said that there is no objection to granting bond or bail, which means there are no compelling reasons to make the court not grant bond or bail. I will therefore grant bond or bail under the terms I feel are reasonable. And these are the terms. So each accused person to be released on bond of 150,000 shillings with one surety of the same amount, or cash bail of 40,000 shillings each.